Oyaore kendo nyako Ramogi Ajuang kamoro amora ma intiere okinyi makawuono ageno nokinyi mari dhi mbele yo makare gi thuolo ni anyisi na aduogo kod twak mokwongo e chenro mar RuuPiny. Okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod Gero kembe theth kata mago mabende luong kanyo kod dhongere ni County Aggregation and Industrial Parks. Manyaka sani koro sirikal mar William Ruto nowacho ni biro bedo ka gero e counties duto 47 mapacho ka. Nyaka sani waseneno ka jatend migao mara wechego mag ohala kaachiel kod kembe Moses Kuria osebedo ka wuotho e counties mopogore opogore pacho kae ka igero parks makamagi mago industrial parks. Ka kuom ranyisi odiochieng' manyoro ne entiere county ma Kisii. Motelo ne mano nyecha entiere county ma Migori koyawo parks makamago. County ma Nyamira oseyawe parks makamago mago industrial parks. County ma Laikipia bendo se yawe industrial park makamano. Odiochieng' makawuono ibiro bed ka iyawo industrial park mano County Aggregation Industrial Park e county ma Siaya. E kinde magedo makamagi dhi mbele, parks makamago nego beni konyo jopiny e yo machalo nade. Kaluwore kod sirikal ma pacho kae, parks makamago igero mar mondo mi oyaw thuolo mar mondo mi counties obed kod kuonde mag theth kata obedo kod kembe mopogore opogore manyalo konyo jopiny e nyayo kata nyalo konyo jopiny e tero mwandu gi kanyo, mwandu makamagi loso e yo makare, to kolos mwandu e county nyalo konyo county no e bero uchumi mare. Mane momiyo kinyi makawuono wabago twak maket kod mae mar mondo mi watieg jopiny, wapuonj jopiny ni e kinde ma parks makamago igero kata kembe go mag theth igero e counties duto 47 mapacho ka. In kaka japiny bendi ng'eyo ni parks makamagi biro kelo ni ber machalo nade. Kaluwore ni parks makamago ibiro bed ka igero kod omenda maderom $500,000 mano $500,000. Ka bende omenda makamano $250,000 biro bedo ka wuok e sirikal mamalo, $250,000 machielo biro bedo ka wuok e sirikal mar county. Matende ni mano en pes japiny. To kinde moti kod pes japiny e gero gimoro, gino moger biro kelo ne japiny ber mane. Mane momiyo okinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod welo ariyo e studio e okinyi makawuono. Wendo mokwongo antiere god e studio marwa e county ma Nairobi kae, ka wendo machielo biro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel kokale yor tudruok manyasani mano Zoom ka entiere e county ma Siaya. Chak kod wendo mantiere godo e county ma Nairobi kae, antiere kae kod Reverend Charles Malak Olo mabende en wanyalo wacho ni en jalony e weche mag ohala machiegni ahinya. Jadolo e twak marwa okinyi makawuono chiwo nade? Achie maber. Machiegni ahinya twak marwa. Wendo machielo nyako Ramogi Ajuang mabende abiro bedo godo mana kaka asenyisi, obiro bedo kotudore kodwa ka entiere Siaya, utudore kodwa e yor Zoom. Antiere kod Sylvester Nandi. Sylvester Nandi en director mar Kenya National Chamber of Commerce and Industry bade ma Siaya. Ka bende odiochieng' makawuono entiere Siaya kono. Wang'eni Siaya e kama Moses Kuria biro chope kawuono koyawo industrial park ma Siaya. Machiegni ahinya Sylvester e twak mar okinyi makawuono ichiwo nade Siaya kono Sylvester? Siaya wachiwo maber. To kendo warito romo gi Moses Kuria mondo oyawnwa industrial park ma Siaya. Erokamano ahinya Sylvester ka entiere Siaya kono. Nyako Ramogi Ajuang in bende kamoro amora mineno okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kichwalonwa penjo ote moro amora kokale namba mar ote machuok ma en 26600. Facebook kacha biro yudowa live Ramogi TV, Twitter kata X Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kachako kodi Sylvester ka entiere county ma Siaya. Odiochieng' makawuono iwacho kanyo ni urito jatend migao mar ohala kaachiel kod kembe Moses Kuria obiro yawo industrial park. Japiny maneno wa kawuono ponono nyalo bedo ni penjore ni industrial parks makamagi kata County Aggregation and Industrial Parks gin ang'o migero? En kambi e migero kose nang'o migero Sylvester? Okay, sirikal mar William Ruto oseketo 4.7 billion mar loso industrial parks gi e piny te. So industrial parks gi en kuma ibro ket kembni mopogre opogre kumoro achiel ma ginyalo loso gigo mopogre opogre ma de giher ni mondo gi export, gik ma de giher ni mondo gi produce mondo jopiny obedgo. So enena ni
iboket kemni mang'eny, johala mopogre opogre nyalo yawo kemni gi kumoro achiel ma ginya share resources kaka gik moko kaka stima, gik moko kaka ndara maber. So mane tij industrial park. Ena ohala mopogre opogre iketo kumoro achiel mondo share resources. So basically mane industrial park. Iwacho kanyo makare ahinya, to mana kaka isewacho ni kawuono urito jatend migawo mar ohala kaachiel kod kembe Moses Kuria ochop kanyo e kaunti ma Siaya mondo yaw park ma kama. Kwang'iyo kaunti ma Siaya, ponono gin kembe kaka mage minyalo yaw kacha, to bende ponono nitiere kwan mag kembe moketi ni a kaunti ma Siaya wanyalo mana yaw kembe 2 kata 3, kose gin kembe kaka mage. Mana kaka iwacho ni mopogore opogore, japiny nyalo bedo ni penjore ni mopogore opogore gi to mage wanyalo rito mar mondo mi obi okonywa. Sylvester kapodan kuomi. So an kaka nene en ni industrial parks gin gik monego bed ni promote gimo kaka manufacturing, and before I get industrial park gimo onego bed ni timre en ni onego bed ni watimo a lot of consultation mang'eny moromo. An kuma ntiere aparo ni this issue ma industrial park obedo hurried, and okwaparo matut ni pesa ni mae gima wadwaro. An gima naparo ni industrial parks gi kapok wachako timo gino onego bed ni wakwong wang'e ni kembe ni mwadwa ni mondo wa centralize be wan kodgi. Gimoro kaka Siaya County wan mana gi kambi achiel kende mang'eyo, en kambi maloso musmal mar chairman ma Chamber of Commerce. Mopogre gi mano, industry mora mora mantie Siaya aonge okang'eyo. So awuoro ni industrial parks mwadhi yawo kawuono gi gin gik mage mwadhi tero kuro. So gima nanya suggest and ni sani koro sirkal maduong' osekonyowa bokelo no industrial park wan kaka jo Siaya. Nyaka koro wabed piny wawach ni ere kaka wadhi chako timo ohala manyalo loko ngimawa. Nikech sirkal to osetimo part ne bokelo nwa infrastructure ma industrial park. Mwadwoko ne sirkal maduong' erokamano. Sylvester ka ng'adi so dhiadhi mbele mos kuom ng'adi tika monde. Ya gimanya kwayo jopiny ni kambi kaka mamusma matimre sani cha. I'm also aware ni nitie ng'at moro mabe dwa yawo kambi mar rego chiemb gwen gi gik ainago. Watem mondo kembni ainago mondo ayaw gi mang'eny. Mane gima nyati owacho sani. But sani mwasechopeni okwan maber ahinya kiohala. Make mana gi kanyo Sylvester wantiere to akae kod Reverend Charles Malaka mabende en jalony wechego mag ohala. Iwacho kanyo makare ni nonego bed ni timo consultation. Ibiro nyisowa ni consultation nonego bed ni timo kod jomage kapok ochak kata chenro mar gero kembe makamagi e counties mopogore opogore. Karwaki e twaka jadolo Kinyi makawuono kaka jalony weche mag ohala. Nyaka sani koro wang'eyo ni parks makamagi oseger moro oseyaw moro mibiro gere county ma Nyamira, Migori, Kisii, wantiere kod mar Laikipia, Vihiga bende oseyaw kawuono yawo gi Siaya. Bende olu chenro makare mar gero e kinde ma bende kata pok ochaka gedo makamagi to biro konyo japiny e yo machalo nade? Erokamano kuom penjo machal kamano, to adwa luwo paro ma National Chamber of Commerce Director ma Siaya owacho adier. Gik magi dwaro ni mondo ochal kaka ng'ama nyathi igolo dala ni wanyno oger kamoro machielo, to kinyalo nyiso ni od ni iger kama. Yani ochal ng'ama ogo chiel mondo ochak dwaro kaka onyalo konyore kien. Omiyo dwaro ni mondo gima mano kotimore dwaro ni consultation mowacho no adier ni mondo orangi to ang'o madwarre mondo prioritize. Okonego bed ni ng'ato biro kod blueprint gimose paro gi kende to ni nyalo timore. Omiyo gima timore ni dwaro ni wanyalo
dwaro gima mane kanye dwaro nikech Siaya opogore kod Laikipia opogore gi Kisii to dwaro gik moko ma iloso madwarore kanyo wegi ema mondo chakgo to kochako koa kanyo to nikech joma biro tiyo mabiro nyiewo gigi kata mabiro loso gigi nyaka gibir gi ikruok moro omiyo pak bera to chal gi mago dala ng'ato mondo koro kaka gima obiro gero kuro en owuon ma mondo miye thuolo mondo otim kaka onyalo tamo mane pacha. To bende kinde ma koro igero parks makamagi onego bed ni ing'iyo ang'o hie kaluwore ni parks makamagi wacho ni onego bed ni gerogi mar mondo mi oting' malo wechego mag uchumi. To kopogore kod mano bende iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni parks makamago biro bedo ka konyo ahinya to jopur. Onego bed ni ing'iyo ang'o e gweng'a kapok oyaw kata kambi moro amora nikech ponono kwatiyo kod ranyisi inyalo yaw kata kambi wati kata kod ranyisi oyaw kambi mar kata rabuon e kaunti ma Kisumu to Kisumu ponono onge kata jogo mapidho kata rabuon kono kapod an kuom Amalaka. Mano penyo man kare kabisa nikech adwa duoki chien ni kambe duto kichako gi imgawa 9 man kambi kamora mora kata mana mwantieni mgawa gino 9 iluongo ni pillars gini moluore kod gimilo ni business canvas model. Mokwongo irango ni number 1 ni jadi mabiro dwaro gimiloso go kata ma kichako ohala moro amora customer segregate gi segmentation ni customers gi moko biro dwaro ang'o koro mano pilo number 1 mano dwaro survey mondo mitimo market survey. Mar ariyo ibo yudo nadi mondo ging'e gimitimo mondo channel of communication nyaka bedi nitie moseyaw mano bende ka ok nyati marati ma kivi nyaka pang moloyo kendo machielo to ubro relate kod ginadi mondo ung'e to jogo kabiro to ang'o momiyo gibiro yiru customer relation management. Mar adek mar ang'wen rather idhi malo to gimomiyo uchako gima hamano ubro biro gi sense of ownership ni gima hamani kwa loso to wan kod chiri mawacho ni ber kodwa omiyo nyaber ng'ato kaka injili wacho niya itimni nyawadu kaka idwa mondo timni koro kiloso gimoro ma bende itimatima kamano ok bi bedo gi chir mar wacho ni mano gira maniluongo ni value positioning. Mar adek joma bende dwa konyi gi tije partners kata joma nyalo konyi gi paro sirikal nitie joma chelo nitie ok mana joma miye kata pesa machago ohandi bende nitie. Koro mar adek to bang'e moloyo to ginene gikimi dwa timo go be nyaka ng'ere ni joma dwa timo gigo momedo kata joma dwa konyi tich kata joma ndiko bende ng'e kendo marachielo to ang'o biro dwaro imon biro dwaro gima konyi ae to biro neno to pesa minwang'o itimo go nade bas gik ma adwa wacho adier ni resources ok chalre kamoro amora inputs mondo kata manufacture kata bende maniloso nyaka ben gini gik minyalo ruoko machiegni in supply chain system inyalo nto awuotho mondo nade mondo anwang' gigo mondo kaka kel mondo alos gima adwa loso no. Koro availability mar resources go dwaro mondo ng'i ni to within that area ang'o ma dinyalore mondo achak gima luwore kod gima nitie machiegni no. Bang'e kendo kisechiewo mano kiseloso ok bet abeda kod gigo ibiro dwaro ni kiseloso ng'ama biro dwaro gi nyaka ng'e ni gibiro dhi maromo nade ka gin ng'ama nyalo uso gi manyalo dwaro mondo omiwa pesa mondo wadhi nyime. Mar adek to nitie ndara kata yor moro ma logistics mabiro tudo wa kod joma dwaro gigi kama go duto pok otim to onge tiende mondo chak pak en kaka wach mokwongo ni igero dala to loso kaka dala no odno odang' koni koro gima important mipenjo material availability mar inputs en key mondo tim resource gain availability mapping mondo nito Siaya Siaya Imbo tangi everywhere niko wacha ni wanyalo chaka loso animal feeds to jadi mapidho kata rech kata mapidho kata dhok mar biro dwaro gino dhano kod bro nano mano ok ber kodgi muso mane mitimogo itero kanyo nikech Siaya samoro ken gima nyako chaki yot Siaya bro dwaro muso mane ko to bro dwaro for export ndio to how far quantity mane ma bro dwaro mondo be sustainable koro miyo mapping dwaro mondo tim emomiyo gima
owadwa nowacho ni mondo rangi ni to ang'o manyalore nwa mokwongo eka wachak wa step machielo. Kodhir ji counties duto to samoro ginyalo dhir gi in the wrong direction. To we mondo gipar kendgi mar konyo. Pesa mowacho ni ginyalo chako gono be nitie, yes, to ging'e ber ni ng'ano mani kod pesa modong' chande nitie adier kose onge. Ilero kanyo makare ahinya. Wadoga ne Sylvester ka intiere kaunti ma Siaya okinyi makawuono. Sylvester iwacho kanyo ne kinde ma igero parks makamagi kapok no chak gerge kata kapok ne ponono paro nosebiro to kapok ochak wuothe counties mopogore opogore kichako chenro mar gero gi nonego bene timo gino miluongo ni consultation makamano ng'ama nonego bene timo to jomage monego bede ong'ala manyime mar mondo mi gibed consulted kata okaw paro kowuok kuom gi Sylvester. Okay, jok monego bene timo consultation, number 1 gin jok magero those industrial parks do sani. Maga jok monego bene timo consultation kod jopiny. Lakini gima danga wach en ni onge gima osekethre kendo industrial park no en gima ber kabisa. Koro sani jukumu ni kuom josiaya ni number 1 nyaka giyaw kembni madhi tiyo e industrial park. To gimwang'eyo ni mondo kambi moro amora oti nitie gik moko mopogre manyaka timre. Number 1 wantie gi gimiluongo ni land ma en puodho, wantie gi gimiluongo ni labor ma en tich, entrepreneurship ma en lony mar ng'eyo gimidwa timo kod capital ma en teko mar bedo gi pesa mar loso kambini no mondo dhi mbele. Wan koro kaka josiaya magi gik manyaka wamany to wawach ni industrial park wani ere kaka wadhi miye mondo ti. Lakini sirkal maduong' be nitie gik manyaka gitim. Wan sani kaka jo Kenya nitie taxes mang'eny mimiyowa. To taxes gi miyo koro ok wanyal timo kata manufacturing madang waher ni mondo watim. Manufacturing e gima dhi miyo industrial parks mondo succeed. To kapo ni pod taxation ng'eny kaka ng'eny sani ma nengo ma mafuta ni malo, nengo to gima bei loso no dhi bedo tax mang'eny, these industrial parks ok dhi konyo kabisa. Then gima maparo ni nyaka kendo jitim nyaka wabed piny koro sani watim gimiluongo ni proper planning. Kaka county government wanyawacho ni wan gi industrial park, pesa di mwadwa keto mar mondo wa ensure ni industrial parks you succeed. Kagin jo jua kali en pesa marom nadi mwadwa ni mondo wakete jua kali mar mondo waspa that industry. Onego bedni wasetimo gimiluongo ni survey buang'eyo ni kata keno en the cottage industry mantie Siaya orom nadi. To cottage industry ni kawa concentrate industrial park ni en ang'o mwanya timo mar mondo wa expand mondo we bed cottage industry koro beda full fledged industry. Alafu wan gi resources mopogre Siaya ka gimoka ka Yala Swamp en hectares mang'eny kabisa. Ere kaka wanyalo connect resources mwantiere go to the industrial park like kaka Yala Swamp no ang'o mwanya pidho kanyo. Be wanya pidho kanyo kata ken soya beans kata sunflower mang'eny ma irego e industrial park. So gima paro ni sani wan kaka josiaya nyaka watim nyaka governor ma Siaya bed piny gi jo ohala te man Siaya ba wach ni un kaka jo ohala mar Siaya ere kaka industrial park ni bikono to mano dhi timre onego bed ni timre counties te ma industrial parks gi okete. To kapod wantiere kuomi kanyo Sylvester king'iyo hie county ma Siaya ang'e ni in kaka jago mantiere county ma Siaya okinyi makawuono pono ni nyalo bedo ni ng'eyo ni gin ang'o ma dwarore ahinya Siaya kono monego bed ni kete ong'ala manyime e kinde migero kambi kata kembe mag theth e county ma Siaya kono like onego bed ni gero kembe adi to mag ang'o ma pono ni nyalo ger kambi wati kata kod ranyisi ni nyalo kata ger kambi mano kata mar kata nyalo bedo kata mano mar pono no rabolo to county ma Siaya pono no onge kata ng'ama pidho rabolo ang'o monego bed ni kete ong'ala manyime e kinde migero kata kambi makamano kata kembe makamage county ma Siaya kono. Gima danga wach ni Siaya County wan county ma Nyasaye ohero kabisa kendo wan gi mwandu mang'eny.
Sia County wan gi minerals mopogre, wan gi gold, wan nyaka gi gimiluongo ni iron ore. So gima anyalo kwayo en ni migao mar sirkal mopogre kaka Kenya National Bureau of Statistics, jok moko madil gi ng'eyo mwandu mantie buologi onego bed ni konyo county government mondo bed gi data, then county government through migao mar governor Ramogi jo ohala cha onego bed ni nyisogi ni ma e gima Siaya nyalo timo, nikech sani kuma wasechopo mondo wa compete e piny, mondo wa compete gi the world, nyaka watim ohala mitimo kinyasani. To ohala mitimo kanyasani nyaka wabed gi gimiluongo ni data. So gima temo wacho ni industrial park no kako se yawe no, migao mopogre mar sirkal kod jo ohala nyaka ti kumoro achiel mondo ging'e ni future mar Siaya dhi nade. Malaka ntiere kumi kae pod watwako tudore kod wechegi mag gero kembe mag theth mabende timore e counties mopogore. Wang'e ni nyaka sani koro chenro to ero oseket piny mar mondo mi oger kembe makamagi. To aneno ka counties owach ni ibiro ber kigero gi e counties duto 47 ma pacho ka. To ang'e ni counties to gin counties ma nitiere machiegni kod counties moko. Bende paro ne en paro makare mar ponono gero kembe machal e county ka county. Bende mano biro konyo ahinya purpose kata biro chopo dwaro mar kembe migere county ka county. Kose oyo nikech wati kod ranyisi koger kata kambi mar rech e county ma Kisumu, oger kambi mar rech machielo e county ma Siaya, county ma Homa Bay, to gin counties mantiere machiegni, county ma Migori. Bende obiro konyo kose ponono biro bedo kata iketha pesa to ponono nini kembe makamago ok bi konyo yo makare. Kose ber ka ponono iwacho kata ni kambi mar rech we wager Kisumu. Kalure ni Kisumu chiegni kod Migori to chiegni kod Homa Bay, chiegni kod Siaya, jo Siaya kata Homa Bay nyalo biro kelo rech gi kanyo. Erokamano kuom penjono. Asebedo ndalo moko to ipinje mopogore dier matiyo ni joma nuoko go. To kwede mana dhiye naneno ka industrial park kabla go nitie, to gima konyo eni dhano hero ka piemoro betie competitiveness. Koro yudo ko anayie ni ogergi to okwany ni ma iro los mana gi mahama, nikech gi mahama no biro bedo ni jomoko koro wiyo wil ni gin kod piemruok madibedi gin mahama no ayier mondo bedie to gero gi piemruok to nitie kaka arrangement mantie mar micro, small and medium enterprises. Kaka wadwa wasewacho ni nitie moko ma inyalo dhir mondo chep le mamalo. To kwasechopo county kae to samoro walemo ga ka M dok chien wachako S. Macro en piny kabisa momiyo wan tango mwan go kae kiwan ochali kaka the village kind of level. To jogi dwar mondo konygi mondo gi understand gik mokario ma ndugo osewacho bende. Entrepreneurship kod sustainability. Entrepreneurship ni kaka itimo ohala, kaka itimo gerruok. To gigi nyalo bedo mana kantie jing moro mar miyo jogo ong'e kaka itimo gigi. Koro penjo maber en ni digergi ni moro obedi mopogore gi moro kaluwore kod kaka gik ma gin gono. Okata ka luore ka luore kod chiegni mar kod chiegni. Nikech mana kaka tiyo kod ranyisi ni wang'eyo ni Kisumu to ng'ere ga ni rech nitiere. To ng'e ni Nam Lolwe nitiere county ma Migori, nitiere county ma Homa Bay, county ma Siaya. Bende ber ka kata kigero kambi mar rech inyalo gera achiel Kisumu ma serve counties gi duto, kose county ka county bende ogerne mare. Koro grouping betie nikech nitie moko ma nyarigi moko tikelo kanachiel moriwo that area, nikech I'm talking about the Lake Basin block. Nitie kaka kambe ginene counties man machini kanyo moko nitie mong'ere berewele ni ginyalo timo na matin. Koro komigi ni full fledged industrial parks kondo magintie no to biro miyo jomoko biro gi teko mar timo manyalore, nikech joma biro dwaro gigo customers samoro biro ba gi. Koro anadwa ni mondo
gibed ilevel maginyalo timo matin, lakini kidwaro maduong' to moko nitie mobed upgraded. Ni koro kwa keto Homa Bay, Migori, Siaya, kod kata Kisumu, to gimwang'e ni rech, to rech level mantie ma wanyalo upscale, wakit maduong' moro, level mamalo, obed kama chielo, kaka manyalo riwo moko matindo tindo gi morcho. Nikech consumption dwaro kuma chakre gi piny, gima dwaro mondo cham gino kiny, to moko nitie mwadwa mondo watero kama chielo, omiyo kwa keto ka chiel, consolidation no, biro konyowa kaponu wa identify kambe counties manyalo konyo kambe moko, ginene counties moko. Omiyo oken moro kamoro be replicated kamoro amora. An adwaro mondo bedi kwase identify ni gin gi teko ndiyo, but kata ka gin gi teko to waket achiel ma ginyalo riwore. Aya, to bende wadwaro ni itimo kamano obed kod model ma jomoko kaka adwaro ni business laboratories ma jomoko otim gimoro ma ka gidhi to ka otamo gi matin to gidhi somo ni kaka onego tim. Nikech i supply chain system dwaro ni gimindigo machiegni ndiyo, ang'o mien kochiegni to nitie gimoko ma samoro idwaro miketo inside there mondo produce to gin expensive, kata chiegni to pod en expensive. Omiyo to for a competitive advantage ikaw mondo iriw gi lweti gi machielo. To an pod adwaro duoko chien mawach ni puonjo ji mondo ging'e timo ohala, entrepreneurship at local level obedi upstepped. Supply chain management mondo dhano ng'e ka golo kata dhi kanye tatimo nadi, bende oket maber. To bang'e nikech wadwaro mondo wabedie kanyo kiny, oruye kod wadhi nyime. Ae koro sustainability biro konyowa nikech kok wang'eyo ni wabiro bet nadi to wabiro ohala manono. Koro awacho nang'o? Awacho ni mondo kiki watuon jomoko teko mar wacho ni gichake, to sama gisechako no to wayiere ni mondo nitie moko monyalo tero kama chielo mondo teme nade, mondo ogerie malo ma mondo kakoro duong' moro bedie kamoro, to within those parks to kar puonjruok ma en open ma iluongo ni supply kata entrepreneurial or business laboratory kuma kata mipuonjruok mo nyalo bedi, nikech nitie joma nyalo konyo mana kapo ni wariwo lwetwa. Mane kaka paro. Penjo makamano bende dagom mar chwalo ne Sylvester ka intiere kaunti ma Siaya okinyi ma kawuono. Wacho ne mana kaka penjo malak ma bende antiere godo e studio kae okinyi ma kawuono. Ang'e ni kembe ma kamagi biro ber kigero e counties mopogore opogore. To ang'e ni county ka county nyalo bedo ni nitiere gima ong'e ne county no. Kot pogore kod mano bende nitiere gigo minyalo bed ni ipidhe counties to gin gigo machala. Tiyo kod ranyisi mar kambi mar rech. Wang'eyo ni kambi mar rech kogergi onego bed ni gero gi e county ma Siaya, igero e county ma Kisumu, tigero e county ma Migori, kaachiel kod county ma Homa Bay. Kosepo nono onego bed ni gero agera achiel kata e county ma Kisumu, kata e county ma Siaya, to counties mamoko go kelo mwandu gi duto kumoro achiel. Sylvester. Kaka nawacho kana chako wuoyo en ni jopiny mopogre opogre madhi loso kembni madhi miyo these industrial parks mondo succeed. Number one, jopiny ema nyaka wach ni wan kaka jo Siaya, for example number one, wan kaka jo Siaya en ang'o wanyalo timo mopogre gi jo Homa Bay. To mano dhi mana chakre ka consultation mana wacho cha otimre. Nikech ang'eyo ni very well ni Siaya County nitie gima ginyalo loso ma jo Homa Bay ok nyal loso. Koro gima nyaka timre en mana ni sirkal kod jo ohala nyaka identify ni ere gima county ni nyatimo ma county moro cha ok nyal timo. So en gima pod dhi kawo sa mang'eny kapod wa internalize ni industrial parks mokelwa ni. Number one gin ang'o, number two en ang'o ma dwaher ni mondo watim kaka jok mokel ne industrial parks. Lakini motisha madang awach en ni sirkal otem mondo empower jo ohala mopogre opogre kuonde ma gikete industrial parks. Ging'e ni jo ohala gin ang'o ma gidwaro pesa marom nade,
en facilities mage gidwaro kik gibeda beda Nairobi kocha to giwacho ni jo ohala masia for example ni dwaro mana industrial park timiyo gi kamano to kong'is gi gima be gima gidwaro and gima be chando ji kabisa korwa koni en capital. Sirkal koro onego be ni rango ni ere kaka capital kata pesa mitimo go ohala go dhi chopo ne jopiny. Mane gima paro. To iwacho kanyo ni jopiny ema koro koseger industrial parks makamago to jopiny biro bedo ka bedo piny to gine ma giwinjore ni koro wanyalo loso kata wanyalo yawo kambi mane ranyisi kata county Masaya. To wang'e ni county Masaya odiochieng' ma kawuono kama ibiro yawe industrial park odiochieng' ma kawuono kopogore kod counties mamoko moseyawe gi counties mamoko ma bende ibiro bed kiyawe. Penjo en niya, nyaka sani wang'e ni dhi yawe yes. Kose yawe kapok jopiny obedo piny ang'o ma ibiro bed kitimo kanyo? Kosepo nono ka jatend migawo mar ohala moseskuri osewuok kanyo ibiro mana ndik piny ni noyawe kawuono tarik 21 to tok man to onge gimoro amora matimore kanyo. Yuda kolore ponono dhoke makwayo kata kanyo kata onge gimoro amora matimore. Sylvester. Yeah, to be mondabed sincere kata jaratiro. Gima sani wang'e gima japiny mang'eny ong'eyo about industrial park en ni kawuono Governor Masiaya kod jatelo motero ni migawo mar industrialization nitie gimo ma gidhi gere gotakara to gima gidhi gere gotakara ni en gima dhi konyo jopiny. So it's en gima iluongo ni a learning process monego bed ni kuma japiny nitiere sani ni imako lwet japiny ting'ise ni gimwa kelonu kaendi ni wakelonu mondo konyu e timo ohala to mae kako dhi konyou to ginaina ni be nitie Omabei nitie Migori to mae kako unya konyu for example boyud kata kaka unya donjo e export market matiende ni atemo wacho ni sirkal maduong' kod sirkal mar county yaw industrial park okoromo. Bang' ma onego bet ni giloso kata committees moro madhi manyo kaka ipuonjo ji ni ere kaka industrial park ni nyalo loko gima japiny. But for now ena gedo madhi mbele piny gotakara kanyo. Aneno ka Malak buonjo ka gino miwacho to bende penjo ma bende dagom mar penji kuom wacho adiera. Kapok oger gimoro Sylvester onego bed ni loso committee mondi ekigere kosigere mondi ekiloso committee kapod antiere komi kapok abiro ir Malak. Koro me wach consultation mana wacho cha. Ningech wan kaka josiaya ok na wacho ni industrial park right. Industrial park en gima ber kabisa. To be sirkand Ruto be no bedo gi jo piny bagi wacho ni waketo 4.7 billion mar loso this industrial parks. To mae gima wa expect to kaka jo piny mondo tim. Gina ina no mae na idea manugo ke pach ng'ato to wacho ni we need now to do industrial parks chalka irrigation moro mitimo in that 1 million acres iloni kulalucha. So apparently some of these government decisions gibedo made hurriedly without bedo gi japiny ginyiso japiny ni mae gi mwadwa timo to mae kaka gini gikonyo. Ilero kanyo makarenya Malak aneno kibuonje kinde mane Sylvester loso. Gimo mi abuonjo nikech otemo kabisa taparo ni en very sincere ni sirikal oketo to onge model kata kiwacho ni wabiro tero Homabay wadwa tero kore to gimoro mibiro neno koro pod nyalo bedo same thing ni pap tu kata gimolos ma piyo piyo. Koro sirikal obed mar government national government obed mar county none gitim gi message wach mokugo ni ang'o mo dwa timo mondo dhano osom piyo piyo. An kaka a management scientist atimo modeling and simulation. Ang'o manene katimo kamoro machielo to modeling mana madating. Koro modeling no en gima scientific. En gima irango ni timore koso ok nyal timore. Inawezekana hawezekani. To koro iyudo kisetemo kwende moko disomo kwende moko mok nyalore. Mar ariyo committee miwacho gi nonego beno setim gi chon mamoro timo mapping iyo moro moriere
try to bang it, that model can be adopted. To jopiny kidhiri gi lwedo nono, to gibo mana timo kaka gitimo pile pile, kaka dwach mana gimoro ma kamano. Omintie a mismatch kae. Nitie kwadhi jopiny sani to wabro mana tieko time to onge tiende then yaw park kaponi pod wan gi thuolo monego bed ni wang'eyo to wabro timo nang'o. Oseyawe ndio, kata ibro yawe ndio. To nitie gimoro kanyo mabro wiwo no ka bro kawo kinde moko to since no osetimore gimone watimo nie are we identify kwene madwa all this kwene ma iginte kwene moko dwa mana industrial park gimo madhi nyime to identify pile from those committees mo wacho kata mana machielo mondo dwa dhi kanye to asom pio to wadhi gi paro mane jopiny kudhire to bro mana bedo ni giwinjo to bedo kaka gi siasa to gima dwa yie kode bende gima ndugo wacho man kare en gima chalo mitero kuomi gi thuon tepi iloni forcing the food right inside ichuni godo nikech jopiny to gin ready adier to mondo gibed ready marom nadi bende thago gi to nikech achune no onego bed ni sani wanyalo duogo chien mondo warang jopiny wan kaka ginene arango kaka jomoko manyalo konyowa gi paro mar mobila jopiny pio ogin politician gin jomoko man gi jopiny iwili ano ng'ato moro kaka Professor Ogola ka mobila jomoko to puonjo gi moro maber to giwinjo Professor Ogola en a strategic specialist start mokae ano kaka moro ka gimodwa okwinjo jopiny ma okwinjire to timo mapio linda ugatusi mondo rangi kaka inyatim kucha to giman kae man ka kada kwaje manufacturing we are talking about export and beyond the country to mitio kai gi kanya to gin mana within the consumption kada ka bono region machielo to ka wacho export ntie elements nyakwa consider quality mane who is going to be in charge of rango to quality mar product chal nadi we are talking about Kenya Bureau of Standards ginana numbers statistics one mana numbers but the actual thing Kenya Manufacturing Association ere gi partner gi jomatimo hala gi mondo giwaje nto mai kaka oni watim man is missing and from there they can create a model the supply chain systems as I said koro gigo ka onge to kata jopiny go samoro nyalo miwa mana rieko moro paro moro mabro delay wato gie sani paro man go sani en ni osetimore to wa identify to kure motimore mosechako timore mondo arwaurie jowa moko mose identify mabro puonjo moko mondo ong'e mang'eny nikech trainers of the TOT group or the lead people manyalo be jomoko mondo land nikech wabro yudo jogo kanyo wabro jogo kanisa kwende magichokore to jogi okunyal chogi ndala chiel wadwaro kwende moko ng'ato nyalo nga disseminate information yomoro mamos omi wan koda very tall order still mane gima dwadwoko iwacho kanyo maler ahinya Sylvester iwacho ni jopiny ema koro biro bedo ka loso kembe makamagi matin ni jopiny biro bedo pinya kigina mar mondo mi gilosa kembe makamagi kata kamano pod waloso weche mag tudruok kod Sylvester mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar wapuonjo piny tere kaka ginyalo tiyo makare koda kembe mag theth mabende sani koro sirikal mar William Ruto osewacho ni biro bedo ka gero e counties mopogore e pacho ka yena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani tok yoyo makaw gi sani wabro duogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi maber med chwalo ote magi kata penjo ma intiere godo abro bedo ka somo gi achiel kachiel tok yoyo makaw sani Isechope pa onde gadier. Asechopo. Joma dhi konyowa osechopo kanyo sani. To ka ng'ato nena meher kama, adwa ni mondo tiekre kode. Kikileo kata matin osiepna. Odiochieng' ma kawuono idhi kel Sarabjit e doho. To kawuono wadwa neno ni doho bro wachang'o gi kaka Sarabjit nonego jaode. Kawuono ni mochini mondi wach gimoro. Ano kanyal weyi mondi ling ka kiling no. Ana kwaye ni mondi par kata param tende.
ohala gi mwandu. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wene musajakadala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang kendo erokamano ahinya kuom medo tudri kodwa gi laksechegi e twak marwa mokwongo e chenro mar RuuPiny okinyi ma kawuono. Kama watwak kotudore kod gero kembe theth ma en kaluwore ni sirikal ma pacho kae osechako ayanga chenro mar gero kembe theth mago mong'ere kanyo kod dho ngere ni County Aggregation and Industrial Parks mibiro bed kigero e counties duto 47 ma pacho kae mar mondo mi ojiw wechego mag loso mwandu kata mag nyayo mwandu e counties mopogore opogore kaka yorno mar ting'o malo weche mag uchumi kod yaro bad piny Kenya kotudore kod wechego mag loso mwandu kata gigo mabende luong kanyo kod dho ngere ni productivity. Kabende wacho ni kembe makamago bende kinde mibiro bed kigero gibiro konyo e bugo mar nok mar tije e pacho kae. Nyaka sani parks makamago kata kembe makamago osegere counties mopogore opogore kata chenro oseket piny mar neno nogergi e counties mopogore opogore. Omenda oseket tenge mibiro bed ka itiyo godo e gero kembe makamago. Kaponi kitudori kodwa kod sani kata gi laksechegi antiere kod wel ariyo, antiere kae kod Reverend Charles Malak Olo ma en jalony weche mag ohala, antiere kod studio marwa e county ma Nairobi kae ka wendo wa machielo tudore kodwa kokale yor Zoom mano Sylvester Nandi ma bende en director mar Kenya National Chamber of Commerce and Industry bade Masiaya. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote moramora penjo moramora kokale namba wa mar 360 Facebook kacha bende wantiere live okinyi makawuono Ramogi TV, Twitter kata X bende biro yudowa @Ramogi TV. Kanyalo mana somo moko kuom ote mabende uchwalono okinyi makawuono achiel kachiel kapok wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono ote kachiel kod penjo obro bedo kwa kao odiochieng' makawuono. Ishmael Kronche wacho ne chenro makamagi beyo nikech gibiro jiwo weche tije ne rowere, biro yawo yore, security bende biro jiwore. Joket mwandu bende biro yudo thuolo mar timo ohendni mopogore opogore
En okang' maber ma sirikal okawo mar gero industrial parks. Erokamano ahinya Ishmael. Brakuku George mar Thimlicho Hinga Migori County. Wacho ni Joyce penjna wendowago ni to ma iyawonwa industrial parks ni to be jok ma yawogi osefwenyo ni industry dwaro raw materials. To sama iyawogi be wan gi raw materials ei Migori kae. Example, kadipo ni wadwa loso blanket, waboyudo pamba kanye, to kata jo Homa Bay mapuro pamba be dhi bedo gi margi. Parono ber, lakini jogo odwa rikni. Erokamano ahinya mano penjo maleo kanyo ma bende jolony mantiere godo biro bedo ka duoko kinyi makawuono. Ka Morris Ochieng bende wacho ni gero kembe theth go ang'o ma giseiko e county go ma gibiro keto e kembe go, kose gigero negi olik tiga. Mano bende penjo ma asepenjo jolony mantiere godo kinyi makawuono. Kena chak koda Sylvester ka intiere county Masiaya kinyi makawuono. Wachak kod penjo ma bende openj kanyo kod Brakuku George mano mar Thimlicho Hinga. Geno ni iwinje yo makare kinde ma bende asome kanyo. Bende wechego mag raw materials sirikal ng'iyo e kinde ma gigero kembe makamagi. Otiyo kanyo kod ranyisi koger kambi mar pamba Migori. To wang'e ni Homa Bay maponono ipidhe pamba. Jo Migori to biro yudo raw materials kanye ka jo Homa Bay be nigi kambi margi mar pamba onogo. Sylvester. Kaka nawacho ni kaka sirikal osegero industrial parks gi. Ok onego bed ni tich rumo mane gero industrial parks. Sani eka tich koro chakre. Onego bed ni sirikal koro bet piny to wacho ni budget moro amora mwaloso, conversation moro amora mwabedo gi jo ohala, ere kaka industrial parks gi dhi mbele. Industrial park kaka nawacho mokwongo ni kawacho ni land ok en mana puodho. Land means ni gimoka kaka those raw materials mwadwarogo gin gik mawuok e land. That man en part of land. Ere kaka wadhi yudo raw materials madhi supply the industrial parks. Koro kaka ne osiepna moro wacho ni paro ni ne sirikal odwa rikni ahinya. Ok awach ni sirikal odwa rikni, but sirikal otimo maber. Koro gima sirikal be nyaka tim. Kaka ne gidhi mbele bagi gero industrial parks, bagi keto 4.7 billion. Gichak giket kata billion moro 20, en billion moro 30, kata ka ji bedo tax kendo. But obed specifically mar producing raw materials ma they supply these industrial parks. Otherwise, wadhi bedo gi gik miluongo ni white elephants. Kawaonge raw materials ma they supply industrial parks. Ilero kanyo makare ahinya. To bende iwacho kanyo kapok ne wadhi e yweyo, iwacho ni jopiny onego bed ni ema bedo piny to loso kembe kata biro kod paro mar loso kambi moro amora ma gidwaro ni obede county kama gintiere. Ng'a onego bed ni jiwo jopiny otim kamae. To bende jopiny kata county Masiaya kanyo bende neno ka ginyalo bedo kod rieko mar kambi mabiro loko ngimagi kata mabiro miyo giloso gino ma ginyalo kata konya ke pinje maoko. Sylvester. Gima aseng'eyo gi japiny kaka ng'at mosetiyo sirikal higni moko mokalogo en ni japiny en ng'ama dwaro gima loko ngimane. So gima nyaka wat sirikal tim, gima nyaka jo ohala tim en empowering jopiny mang'isogi ni nitie kaka unyalo yudo yuto kapo ni utimo 1, 2, 3. Nikech ngima dhano ing'e ni en gima very simple. Eni be inya chiemo, inya tero nyithindi e school, bang' mano be ngima dhano rumaruma. So kapo ni sirikal nyalo ng'iso japiny kaka these industrial parks nyalo konyogi, bagi ket pesa ma sustain industrial parks, the industrial parks are going to be a reality. Reverend Charles Malak korka kodi wach ni mar raw materials ere kaka inyalo ked kode yo makare mar mondo mi kiko bed ni kambi kambi nitie to raw materials kata gigo midalose kambi to onge in kaka jalonye weche mag ohala ji otimang'o. Yes, osewach ni biro bed kigero industrial parks e counties duto to raw materials nyalo biro hinyo ji ma chopo kuma koro kambi nitie ji ondik kache tich to onge gima gitim kalore ni raw materials onge. Mokwongo adwaro erokamano kuom penjon.
wadwa mondo wavisit gimwa discuss ni aggregation kod industrial gin weche ariyo madwa pogore matin. Aggregation tiene ni gik mosebet machiegni moselosore ma iriwo ariwa to olokore gimonego bet mogik machielo cha. Is the idea of putting together. To this industrial dwaro ni waloso kochakre kamachielo iro matiro kabisa mar raw madhi mondo chakre olosre kadhi nyime. Koro wachako inputs mwadwa kelo ni waluongo ni raw materials gin inputs manyalo timo aggregation, manyalo timo manufacturing. Koro raw material mana kaka wawacho nyaka nende ni watimie ang'o madwa bed go ma wanyala timo ka wase identify area gik mwadwa timo kaka mwadwa timo impact wanogono. To as I said ni rieko mar timo gigo to dwaro kaka kumenyo walo puonjere iwachno. To raw materials ni to kwanyalo wen ng'ama chielo government kata komiwa pesa to ni government bro puonjwa ka walo raw material no. Economically kata mana in business language raw material en gik ma inyalo paro ng'ano nyalo bedo go tanyalo yude nade. Koro pod waduogo mana kuma ndwachako mokwongo cha ni wadwaro gima ang'o mwan go survey kata kaponi nyalore kaponi ng'ama nyalo pesa to mana pesa nwatiyo go i survey moro wang'ento ang'o mantie kanye. Owase winjo ni nitie samoro raw material genene minerals kata gimachielo. To which to raw materials madware kumwantie no nikech siayo opogore kod kumachielo kod kumachielo. Gima government nyalo timo en a quick disbursement pesa moro matimo a quick survey ang'o manyalore kanye. To mana kaka osewachi ni jogo wachi ni mae mwanyalo chako go mae mwanyalo timo kaluwore kod nyalo ma within county marwa. Koro ka raw material biro bang'e. Raw material chakore mana kiseng'ena ang'o midwa timo. Aeto koro tieni bedo gi strategic plan miwacho ni ka ni kod gina mai gima dwa achieve to maka dwa yude to mai inputs madwaro. Koro raw materials en gima ok tek ahinya to government ok nyalo timo. And still a specialized group of people manyalo bedo kachiel to wacho ni kata jotelo kata mana jomwacho ni jopiny go ni neno gimibetie ni mai en gima nyalo ok moto timre kama kwa kara bet mana gima ber kama. Koro miyo pesa wanyalo make sure wan kod ng'eyo manyalo geno raw material mwan go en mane en pesa minyalo gwene joma mipuonjo go ji to identify to from there to wan kod a clear map ni kwadwa loso gima hama to karama input mahama ni kama koko mano kumentie chande machine kodwa kotamre kwanyalo duoko. To with these packs mwan go gi wadwa mondo wabedi mokwadhuoko ahinya mwang'ad mpaka mar Kenya nwadhi moko wadwari rieko mwanyalo timogo reserve marwa mwa identify mwa begi data bank mwang'eni mairi komo hama wanyalo. Koro miro kata kantie an MOU egi entire counties mondo wang'eni kudwaro gima hamano to kara wan kodo chiemoro na wuotho kadhi Kisii to wang' madhi Kericho tachopo kamoro ikind mpaka mar Kisii kod kocha to ng'ato ni kod agulu maber kabisa molos maber to oketo piny to ng'ato man koni to oting'o gunia mar oduma odwaro mondo ousi to koro loso kairi bet matek kech ng'ato okia be mane. Koro gima ng'ano wacho okero oduma but agulu to yowon agulu biro to wacho ni adwaro agulu to ng'ano wacho ni keto oduma ka to okawo giro oduma rapim to wacho ni gunia mai rapim na ni siling 3 kamano kama. Koro aketo adi ket 30 pa kosepong to koro ng'ano odhi kod aguche no osedhi kod aguche to ng'ano odhi koro raw material be chal kamano. Ang'o min go manyalo kawo alos go gimachielo masamo inyalo dwaro kiny. Omiyo there is an exchange program. Mano mimeni entrepreneurship is supposed to be there but gima wapuonjore mondo ang'o madwa identify en gima
wanyalo bedo go within ourselves county level mok wadwaro ng'ama chielo kata county government mano biro dhi mabor ahinya. Wabed ni pesa mwan gono en pesa mar timo mapping to koda identification and categorization mag inputs mwadwaro for aggregation to kodi manufacturing. Sylvester iwacho ni nyaka sani koro sirikal oseketo omenda madirom bilion 4.7 mar gero industrial parks e counties mopogore opogore pacho kae. Tekinde ma industrial parks makamagi ibiro beri kosegeri kendo seger pono ne counties duto 47 mayudore pacho kae. Penjo en ni bende parks makamagi kata kembe makamagi magi kembe mag theth bende gibiro bedo kod nyalo adiera mar chung kar kendgi kendo tiyo e yo makare maonge ni ponono kochopo okang' moro to koro wayudo ni ponono mag Kisumu lori kalore ni nok mar raw materials kaachiel kod nok mar pesa mar tayo tijegi mapile ka pile kata mar Siaya kono lori kata mar Homa Bay. Bende gin gigo mabiro chung adiera kar kendgi muane ka gikelo lokruok e counties magwa. Bende nitiere paro mabende nchochwal ni county ka county onego bed ni bedo kod gino maginyayo. Parks makamagi bende biro konya adiera e neno ni mano oneno wang' taya kata oneno chopo kare e yo maber. Mana kaka nawacho en ni sani eka tich ochakre. Tich mar gedo wasetieko. Koro tich mar tiyo gi industrial parks go eka chakre sani. En jukumu mar jopiny, mar johala, for example Siaya kata Homa Bay bet piny. To wacho ni koro infrastructure mosekelnwa mar industrial park ere kaka wadhi tiyo kode. To tiyo kod industrial park no also includes keto e budget mar higa ka higa mar county chenro mopogre opogre ma dhi miyo industrial park no ti. Nikech ing'e ni budget mar Kenya ka olose e yo moro ma japiny ema wacho gimodwaro mondo timre ne. So gima nyalo encourage jo Siaya kata kuonde ma jo Nyanza kumoketo industrial park nikech Nyanza omiwa industrial parks go adek. En ni wabed piny wapenjre ni industrial parks mokelnwa gi ere kaka gidhi konyowa. Nikech kok wawacho kamano to wan gi white elephants mang'eny ma be waseneno kaka for example Alego Usonga ka wan gi Stopamba iluongo nango Gombe Jinari wan go mane duong kabisa to nolor. We had coffee industry mane boom Siaka kabisa kane pod wan jok matindo mago tinde onge. So kok wan careful bo wago mbaka ni ere kaka industrial park moyawnwa ni dhi konyo en go dhi mana lokre white elephant. But gima nyaka watim en nyaka koro johala bed piny gi sirkal gi jopiny ba wach ni ere kaka wadhi tiyo gi industrial parks moyawnwa. Malaka duo korka kori bende paro ni ma en chenro mabiro dhi mbele kuom thuolo malach nikech wang'eyo ni nitiere kata kembe ponono nitiere nyaka kembe mag sukari ma nitiere counties mopogore opogore mago kembe mag piny owacho to kembe makamago nyaka sani weyo tiyo kata chenro magi mag tich ok dhi mbele yo makare mokiloro kalure ni ongero materials mokiloro kalure ni gintiere kod gope mang'eny. Kembe makoro idwa medi e counties gi bende gibiro dhi mbele yo makare maonge ng'ikruok moro amora ni kaka jalony weche mag ohala kosepono chenro mage monego ket piny mokwongo inyanya to gi sani makoka gichako. Erokamano kuom penjono. Gima dwa wacho mondo wawinjre maber ni nitie gimo kariyo mwaketo kachiel. Nitie lwedo mwamiyo sirikal ni wageno kuom sirikal mondo timnwa. To nitie kamoro ma sirikal biro ng'ukore biro chopo to koro wacho ni ase mana ka adimi nyathini kamoro mondo gedie. Ok idwach ni koro asegero ni kata moko nitie magero kata udi ni nyithindo mondo wach ni mai biro ndo kama mano mane momiyo owinjruok ni jogo biro wacho kaka biro tiyo kanyo. To nitie kamoro link mwadwa bedo go. Jomwa wacho mabiro tiyo wa gini investors mabiro dwaro pesa margi mabende biro konyogi. Mok ni sirikal momako lweti ni gima ginwang'o koro ka sirikal biro pogo nigi. Gin private investors. Kata gitimo business nokono gin jowa ndio gin wananchi. Lakini gin ji man kod ohandgi momiyo gibiro dhi kata gidwaro pesa mag loan
mwawacho chande capital biro dwaro kuma ginyalo made arrangement kata ken government arrange ndio to ng'ato ni accountable gimono kawno. Koro i private investors gi magine wananchi mwadwa dhiro gini magihero gini magibowacho ni ahero adwa timo gima koro waketo lwedo kachiel mondo anendo ang'o ma dikonyo mondo atimo nade. Nitie kamoro ma sirikal ok bi konyo. Sirikal biro dwaro ni asegeronu to asepuonjo kaka onego tim gini koro modong' adwaro mondo obed maru kanye area mwadwa mondo obed gi jingo. Involvement mwaj mar consultation go en ni wanyalo koso kwanyal. Ng'ani nyalo timang'o. Mago dwa mondo penj mamno bedi mondo wabedi commitment from jogo mokwa burden government sate nikech government wang'eyo very ni ok gin go gibiro dwaro kuomwa. Koro wawe paro moro mana kata joma dhi oko marango industrial parks no osegerenwa ndio to gik modong' mondo watim rieko mondo ng'eyo ang'o ma dwa tim kabisa mondo wabed gi sense of ownership ka ng'ama dwa timo ohala kanyo nikech jogo ok joma sirikal mokelo motimo ohala gin wan. Omiyo wabara rieko ma sama timo consultation no a sense of commitment in private sector in medwa timo ohala ni ibo ndiko ji ndio capacity mar janadi to idwa mondo wakonyi nadi mondo wane gima government nyalo timo whatever government kata bed county kata bed machielo up to what level budget mo wacho no ndio budget okay mar ndio budget operational ko developmental to developmental osetim to operational issues to gin gik ma kaka wabro tiyo koro development akapa ni kendo gambe bro wa ni kwa sego park kendo koro amena another development something no I don't think so. Koro wadwaro rieko mondo kwa dhi oko osegero ndio biro ndio nyaka pesa kaka no penye mondo ti to kaka wadwa tiyo kode adwaro ni mondo jomo husika obedie gi rieko moro mar paro ni en marwa mondo wane ani to yini kaka wami kuma mano space ndi boti manade moloyo to aneno adi link gimoro ma bende okiti kare okasewinjo nying mar joma limo ni manufacturing something association or somewhere. Gini ma gibro konyo gimiro ni industrialization and manufacturing part. Pok wanjo nyinge ko luonge somewhere ni gibro ga konyo anadi. Or kaponi development gima chal kamano. Wale also itimo hala otumo kala kuma national industry chamber of commerce nyalo be nigi pek moro. To gigi duto ko riwo gi lwedo to amoro ngado dwaro mondo manufacture je chembo ko maga an jo hala tu koro timo mopogore go to wadware rieko moro to koro ndalo madhi mang'eny omiyo waket wiwa kachiel mondo wang'e ni we are talking about supply chain systems, availability of raw materials, ability to produce keto together aggregation mwawacho ability to produce and sell out. Koro omiyo kok warango gimamano wabed pek mare sustainable supply chain systems to dende gik molos go moko ntie mabende dwaro mondo moko olos moko wadwaro bende wang'e rieko mare gine circular supply chain system kwaloso ma bro donjo kanye to dhi kendo mane omiyo gidwaro paro mopogore mang'eny moko bo mona pango no haleluya sirikal osegenonwa gimamano wan gi pek mare loso wananchi nogono mokwongo mondo giyie ni gin maber. Mar ariyo commitment ni ko miu thuolo hamano ini biro timo ang'ono to kinywa timo ang'ono ang'o paro mano mini go samoro wadwa mondo wakonygo koro paro ma konyo jogono ema wadwa to wakure en pesa mwatimo harambe wawegi kose pesa ma sirikal moro biro timono mane gima mar kadwa wacho. Sylvester kori kembe makamagi kinde mabende kata jatend piny Kenya William Ruto no yawo kambi mano mar theth e kaunti ma Nyamira nowacho ni kambi makamano biro konyo e bugo manitiere nok mar tije biro yawo thuolo mag tije 50,000 to bende biro konyo e tieko dhier ahinya to mago mayudore kata e alwora magwa. Kembe makamagi kogere kaka nyalo konyo kata ji nyalo tiyo kod geyo machalo nade mar mondo mi otieka ne wach mar nok mar tije nikech adiera waseneno piny Kenya nitiere jogo mosesomo to pod ionge kod tije. Nok mar tije pod ng'eny ahinya pacho ka bende obiro tieko adiera nok mar tije e counties magwa. Sylvester keki winja ya winji so industrial parks gi mondo kaka no wacho en ni mondo giti consultation nyaka timre mang'eny
to ji nyaka wuodhoni kumoro achiel. Nikech wach mar ni waonge tijeni, mondo wayud kaka wathiedhe, nyaka wa offer gimiluongo ni sustainable solution. Sirkand Ruto nyocha waneno ka ker ma Kenya wacho ni, for example, project mar gero ute ni, ogero ute mar ni mondo joyud tich. To kang oseger ute go botiek, tich dhi yudre kure. Koro jogo dhi bet ni kendo gionge tije. Koro gima nyaka watim en ni gimoro amora matime e industrial park ni, is it sustainable? To mema wacho ni governors, sirkal kod johala nyaka bed piny bayud sustainable solution to wach mar yudo tije ne jok maonge tije. Nikech bang' mato aparo ni higni moko mabiro matin wabo bedo ka waonge tije kabisa. En tabu makoro ji nyaka bed piny ba discuss. But aparo ni industrial parks kaka ogerno is a positive step. But positive step moseketno, ere kaka koro wanyabuge. Ochal oduma mwapidhe e bur. To oduma ni mondo odong maber nyaka timne top dressing, nyaka doye. So mane kaka anaparo. To industrial parks makamagi malaka pod waloso weche maga tudruok makare kod Sylvester amane yor picha ka entiere county ma Siaya. Onego bed ni giting'o malo uchumi mag counties magwa. Kopogore counties onego bed ni tiyo kod giyo machalo nade. Idwinjo kanyo ka Sylvester bendo wacho ni koro onego bed gino ma obedo sustainable. Kama tena ni kobedo sustainable to onego bed ni koro oting'o malo uchumi e counties mopogore opogore. Obiro konyo e yo machalo nade. Erokamano Joyce. Sylvester itemize gik moko ang'wen manyalo konyo mondo gik mamano dhime. Owacho land is there. Labor is one thing na wacho wachne. Joma biro tiyo gi, joma biro mondo wakony mondo tigi, gin joma ose go through a curriculum mopogore mane ka ginyalo tiyo gi mahama. Koro an pod afeel ni pinywani pod wange kod gimoro ma wa prepare ji moko mondo tich mane ma ginyalo bedo mugiher. Career preparedness is a position ma onego beni kata watero ji kaka rombe to wakelo ni wabiro migi tich mar gedo. Ng'ano kose tiyo mano koro wi osewil. To nene wa prepare ni inyalo gedo kata ko sami ok iged nyalo timo gima hamano. Multitasking nyaka bedie. Koro an awuon ahero research mara en ga career preparedness. Gimwa somo ni wamiyo nyithindo somo mu kata wa train gi kata ngono en linear, en one way. Ma ok ginyal bedo ni ginyalo paro mbogore. Omiki ya wajo ng'ato ni ing'e ma biro timo, abiro mi tij gedo kisetiyo gedo mano bende bera kendo ritmo gedo machielo. Ng'eno ng'a mano kata ko biro nikech en gara. Industrial parks bende gimibiro tim krogo e modwa ng'endo ginang'o girgo mondo joma nyalo puonjo joma nyadwaro mondo wabed kamoro ma inyalo ga puonje yore moko kendo mopogore. An exchange program omiyo ndio onyalo miwa rieko mar miyo ji tije ndio, lakini en short term. Long term en preparing this generation in terms of career preparedness. And we did wadwa jomoko bende manyalo mentor gi samoro kok nyale to watim nang'o. Ng'ato ma wan kod joma mentors onge kindwa ka samoro onge. Ka ng'ato osetieko to dhi adhiya. Charles Olo kosetieko assignment maneni go kodhi dala to oling' aling'a. Mentorship dware kod coaching amamako lweti bende mondo ng'eni goye kona kama goye kona kwa. Koro jomwanwa ni labor mwan go ni ok en prepared enough. Gin jomoko ma godwaro gima onyiewo oketi mesa. To kinyine mondo kar olokre koni ng'ato achiel nyalo ong'e riembo tinga, ong'e lori, ong'e apiko, onyo ka gimoro ramar odhi mama. Omi industrial this manufacturing industrial parks gi gimitimo grogo nyakwane to kama iyo tamare to wanyatimo nang'o. Mano dwaro research. Ok dwaro go mbaka. Jopiny ndio joma puonjwa mani university ma kelo tiegruok bende nyaka winyita ang'o madwa timo wa prepare waseng'e ang'o madhi nyime. Blueprint mar industrial park dwarore. Nita ang'o mobuga timo koro to this planning dwaro ni long term. We are talking about generations here.
generation ma ka iri orumo twadi san mo paro nigi oginyalo biro nikech okwan ogin ka to bang'e kiny to gin magidong omiwa dwa mondo prepare gi in such a way ginyalo timo ni industrial park en marwa to wanyalo timo gima kamano ka chieng' wanwang'a tiji yueche mantie to kara mane mare Wasoma ne moko kuom ote ma bende joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Wadwa mana somo ote ariyo kende ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Thuolo marwa morumo okinyi ma kawuono. Ote mar Moriso Chieng' wacho ni kembe go onego yawgi mana kosekaw pach jopiny mondo mocho kanyo ni kosekaw pach jopiny mondo koka gima kamae to jopiny nyalo yude tije kanyo to kik yawgi mana mar ketho pes jopiny to onge gima giloso. Mano ote Moriso Chieng' kanyo. Injinia Lazaro Kanyambo wacho ni sirikal onego lower punitive taxations mondo bech timo ohala e Kenya odog piny. Mano is the only way of wooing investors. Wacho ni koro ere kaka sirikal di manage run new manufacturing companies kama already noseger kapok gibiro loro nikech losses. En Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Thuolo marwa emorumo okinyi ma kawuono. Akia ka waseyudo Sylvester okinyi ma kawuono e yor Zoom kata kamano pod waloso weche mag tudruok kod Sylvester. Anno ka thuolo marwa dhi karumo de okinyi ma kawuono Charles. Nyaka sani kembe ma bende kore Gero e kuonde mopogore opogore onego bed ni gintiere e rang'iny mane mar mondo mi jopiny kik yud midhiero moro amora e kinde makoro gibiro chako tiyo ayanga e pacho kae mana mapiyo piyo ka watieko kaachiel kod wachni mogik. Rang'iny onego bed ni mogik kabisa ma ng'ato nyalo neno ni otimo gimoro. Medium enterprise mago level mamalo onego bed micro mane cottage industry mwawacho ka mano biro konyo ke japiny neno to o participate clearly koketi rang'iny mamalo emomiyo kata kwene moko dong' mani county level to kidhi ga piny ng'eny jo kia gima timore e village kata ke poni loso gimoro gikia nang'o matimore. Koro dwaro ni sirikal gima dwach mogik no otim rieko mar somo gima nyalo konyo jopiny mokwa wadhi mabor ahinya wanwang'a resources mago mantie in terms of inputs, in terms of the labor, in terms of preparing them mondo chiemo ka poro gimoro dwa dongo to wayuagra ni nwang'i mane madwacho. Erokamano ahinya Reverend Charles Malak jalonyo weche mag ohala kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono watwa kutudore kod Gero kembe mag theth kata kamano Sylvester Nandi to olalnwa matin kaluwore ni weche mag tudruok gik molos kod lwet dhano ponono nyalo kelo shida matin kata kamano en bende wagone erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twaka okinyi ma kawuono ka watwa kutudore kod yawo kembe mag theth ma sirikal ma pacho kae osechako gero e counties mopogore opogore. Kembe ma kamago kigero in kaka nyakwara Ramogi Ajuang ne ni biro kod paro moro mar gino minyalo loso manyalo dhi e kambi kacha mar mondo mi onyani dongruok in ki in e kinde ma bende dongruok ma kamano ichwalo nyaka e county kamoro amora ma intiere. Gikanye mochopo gode giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar RuuPiny okinyi ma kawuono wakawo mana yweyo madundo tok yweyo nyawadwa Sharon Ong'ao oiko ni pok opogore kik idhi mabor.